Kawachako en ni piny owacho ne oketo omenda maromo silings bilion 11 e chenro mag geto mine kod rowere matimo ohala kod hola ma nengone ni piny e bajet mane osom chieng' tich ang'wen. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, aguche 6 koro dhi bet kod omenda mar oganda kata ma oganda nyalo holo kochakore dwe mar 7 higani. Kaluwore kod bajet mar hik omenda machakore dwe mar 7 higani, aguche 6 koro medi ma ok tin ne siling bilion 11 mar chiwo hola ne oganda. Agulu mar Hustlers Fund ma osebet ka miyo oganda gope e yor ong'we yamo chakore dwe mar 11 higa mokalo ema ne oyuto moloyo aguche mamoko. Piny owacho omedo siling bilion 10 e Hustlers Fund ma oseholo oganda ma ok tin ne siling bilion 30. Agulu machielo moting'o omenda ma imiyo ohelni matindo tindo maloso mwandu bende ne oket ne thenge siling milion 300 ma ibiro chiw ne oganda kata bed ni pok oyangore kaka gibiro yude. Agulu mar Youth Employment and Enterprise kata Uwezo Fund machiwo hola ne mine, rowere kod jogo modak kod ng'ol ne omed ne siling milion 192 ei bajet ma higani. Rowere bende ni kod thuolo mar kawo hola ma ginyalo timo go ohala. E agulu machielo mar Youth Enterprise Development Fund mane omedie siling milion 175. Piny owacho bende omedo siling milion 182,800 e agulu machiwo hola ne mine kuonde od bura kata Women Enterprise Fund. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ne owacho ni holago biro jiwo jotim ohala e yaro ohelnigi kendo loso thuolo mag tije. This, together with other affirmative action funds like the Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, and MSME's Credit Guarantee Scheme, will increase access to affordable credit to targeted persons and sectors, and thereby increase their investment and allow for private sector-led growth. Kata kamano, Hustler Fund ijuogo e nyinyo mar 8% ka Women Enterprise Fund ma nyaka sani osechiwo ma ok tin ne siling bilion 8 juogo 5% ka gichiwo hola. Mano tiende ni piny owacho oseloso siling bilion 2 gi milion 400 kowuok kuom jogo makawo hola mar Hustlers Fund, kendo ma ok tin ne nyinyo maromo siling milion 800 idhi los e medruok mano oketie bajet ma higani. Jogo makawo Women Enterprise Fund dhi loso ne piny owacho ma ok tin ne siling milion 9 e medruok ma otim sani. Ma nyayo penjo ni bende nyalo bet ni piny owacho timo ohala kod oganda. Lipot ewi moko kuom hola kaka Uwezo Fund ma osechiwo siling bilion 7.2 ne oganda yango ni 40% kende ema duogo. Kamano kelo lal ne piny owacho. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.